report mayango ni alwora ma Nyanza kende kwan nyithindo kind 70 nyaka 100 irocho ratich gi dwe ka dwe ka kwanno moko kendo lal ka ma ok ochwal kata ne obila ka bende yangore ni sub county ma Seme emotelo kod kwan mamalo iye. Moro owacho in ma endi kinde mano romo mano bagi gi apisas mag sirikal kod riwruoge ma ok mag sirikal ka geto lalruok mar redo kenge e kedo gi ratich nyithindo. Ahinya to kotenore kod timbe marocho ratich nyithindo e yore mag bembo, iye moiw e kind mamoko. E kinde no jip bende nochiw ne oganda mondo owe tim mar usiko pando achije marocho ratich nyithindo. You be open with your girls and your boys, because in life you grow. Today you are 1 year, 2 years, 3 years like that until you get older. They will come to that stage, but we must just have this discussion mapema. Bende gimoro nyalo timre e gweng' ma onge ng'ama ong'eyo. Ok timre. Udwani wanegi ni ka gimoro timre tigo ji gweng' te nyaka wang' ji ful. Nikech komak mar ng'ato kawuono tiling' go. Neni be mari kiny no tim nadi omaki wakonyre uru. Some of these defilements are perpetrated by biological fathers of children. So all the challenges that we have mentioned here are deeply interconnected, and the impact is quite profound. Young people drop out of school, but as we gather here today, we recognize that much more needs to be done to safeguard our children. And what we don't know, that if we continue abusing our children, the circle will continue repeating itself. When we will be old, because we abuse them, they are likely to abuse us when we get old. So we need to agree and put an end to abusing our children.